28 tok sadek marokinyi makoro nyiso ni wasedonjo achiel kachiel e chenro mar mbako romo kata twaka e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Twak machakore sani nyako mol kanyo sabich maronyango. Nyakwara Mogi Jwang'o kinyi makawuono antiere kae kod rawere mano yawuoto nagi ka achiel kod nyiyo nagi mar mondo mi wago mbaka kendo wapor wach kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e counties mago mag Luo Nyanza. Wang'eni jatend piny Kenya William Ruto nitiere limbe mar ndala ng'wen e counties mag Luo Nyanza kano chako limbe mare kod county ma Migori. Odiochieng' manyoro ne waneno ka nitiere county ma Homa Bay kamano sidhe chenro mopogore opogore mag dongruok e county ma Homa Bay. Odiochieng' makawuono jatend piny Kenya William Ruto bro bedo kamola achiel kachiel nyaka e county mano ma Siaya. Kama odiochieng' makawuono bende nitiere chenro mopogore opogore ma igeno ni jatend piny Kenya William Ruto bro bedo kayango achiel kachiel e county ma Siaya odiochieng' makawuono. Moko kuom chenro ma jatend piny Kenya William Ruto igeno ni bro bedo kayango e county ma Siaya odiochieng' makawuono. Mokwongo en mano mar solar PV minigrid mayudore e chula mano ma Mageta kata Mageta Island mayudore e county ma Siaya. Bendo bro bedo ka oyango mano chiro mar Siaya ESP market. Bendo bro bedo ka oyango kanyo mano Siaya rice mill kachiel koda bendo bro bedo kodhi e achiel kachiel e nyasi mar goyo erokamano kata Thanksgiving ceremony mano mar jatend migao mar teko Opiyo Wandayi. Mage chenro ma jatend piny Kenya William Ruto bro bedo godo odiochieng' makawuono e county ma Siaya. To ken mana county ma Siaya mwamenyo bende nitiere county mano ma Migori kachiel kod county ma Homa Bay kod county ma Kisumu mobedo kolimo odiochieng' makiny ma jatend piny Kenya bro bedo kayango kata sidho chenro mopogore opogore. Okinyi makawuono mana kaka senyisi ni antiere kae kod rowere mar mondo mi wago ane mbaka ni gin kaka rawere limbe mar jatend piny Kenya e gwengego mag Luo Nyanza ginene yo machalo nade to gin kaka rawere matindo gineno ka limbe makamano bro konyogi e yo machalo nade kaluwore ni chenro mopogore opogore makamago moko kuom gi biro bedo ka nyayo kata tije ne rowere e counties mopogore opogore. Bende giseikore ne rwako jatend piny Kenya yo makare kendo rwako moko kuom chenro ma jatend piny Kenya William Ruto bro bedo ka sidho kata osebedo ka sidho e counties go mago mag Luo Nyanza. Yena Nyakwara Mogi Jwang' mar mondo mi anyisi yawuoto nagi ka achiel kod nyiyo nagi mantiere gode studio okinyi makawuono. Adwana chak kod bada korka achich koni. Antiere kod wendo mokwongo Brilliant Daisy. Machiegni Brilliant Daisy ichiew nado okinyi makawuono inyalo nyisowa nyingi nyisowa ni boma ma Nairobi ka titimango tiwuok e county mane. Erokamano Joyce. Nyinga Brilliant Daisy. So, and professionally, I am an engineer. I specialize in mechanical and manufacturing engineering. Yes, and I'm also an operations manager at Afix Media Limited. And then I am also a paralegal in Tomboya and Company Advocates Law Firm. Yes. You work a county man? I work Homa Bay County. Yes. Machiegni to okinyi makawuono. Erokamano. Nyakwara Mogi Jwang' mana kaka iseneno kanyo mano nyaro nagi mawuok e county ma Homa Bay ma en Medusa. Wendo machielo mantiere godo antiere kae kod Michelle. Machiegni Michelle in be inyalo nyisowa ni inyalo pakri no nyisowa ni wuok kanye titimang'e boma ma Nairobi kae. Erokamano Joyce. Ginyinga iluonga ni Michelle Achieng' Juma. An asome e mbalariany ma Kenyatta University. Koro e boma kae poko makabada poda somo. Podin japuonjre. Koro adnyara sego kanyada. Machiegni to okinyi makawuono. Erokamano. Anno ka antiere kod jo Homa Bay ariyo. Nyalo bedo ni jo Homa Bay okwalo ng'wech ne jogo mawuok e counties mamoko. Young Babu machiegni to okinyi makawuono. Erokamano Joyce, an gi nyinga mantiere ID luonga ni Evans Ochieng', aja Homa Bay Mbita, Kasgunga Ward. Nairobi ka somo mbalariany mar Mount Kenya University mantie Thika. Gimatimo an social media strategies. Yeah. Machiegni to okinyi makawuono. Nyakwara Mogi Jwang' mana kaka isewinjo bada korka koni antiere kod rawere mak mana ni giduto giwuok e county ma Homa Bay kata kamano wadwa bedo kod twak mong'ith kotudore ni gento gineno nade kata pachgi kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya e counties makaluo. Bada korka koni bende antiere kod nyaro nagi kachiel kod yawuot onagi ariyo. Collins machiegni to ichiew nade okinyi makawuono. Chiew maber Joyce. Ginyinga en Collins aja Homa Bay Rangwe. Natimo civil engineering, but sani wachapni boma kama tin.
machiegni twako kinyi makawuono. Wendo machielo nyakora Mugia John antiere kae koda Vena. Ageno naluongo nyingi makare. Machiegni twaki chiyo nade? Achiyo maber Joyce, ero kamano kuom opportunity mae. An ilonga ni Vena Asiago, an nyasuba. Aya Sindo Magala, an nyar Homa Bay County. Machiegni twako kinyi makawuono. Nyakora Mugia John wendo machielo mantiere godo en Alfred machiegni twaki chiyo nade kinyi makawuono. Airo kamano ahinya Joyce, an ilonga ni Alfred Amolo, achiyo maber. An wuod Rangwe, aya kumoro ni Game West, kumong'ere ni Kajulu, koraja Kajulu, tie Sango Primary, kanye dala. To gi kaya somo Miramar International College, atimo ICT, mane gima atimo Nairobi ka. Koro ago erokamano kuom chopo e studio. Machiegni reto akuduto. Nyakora Mugia John mana kaka iseneno mag yawuoto nagi kaachiel kod nyio nagi mantiere gode twako kinyi makawuono. To kaka pile in bende okwawi oko e twak, inyalo chwalonwa ote paro moramora kokale namba mar ote machuok 236900. Kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Bed thuolo mar nyiso wa nyingi kaachiel kod kama ineno okinyi makawuono e kinde ma ichwalo ote mari. Adwano chak twak marwa yanga okinyi makawuono. Achak kodi Alfred, jatend piny Kenya William Ruto, nyaka sani koro wanyalo wacho ni tok kane osepodo ne jogo mawuok e counties mag Luo Nyanza lemo e sirikal mare. Wang'eyo ni John Mbadi ne owal kanyo kaka jatend migao mochung' ne wechego mag omenda, Opiyo Wandayi bende ne owal kanyo kaka jatend migao mochung' ne wechego mag teko. Wanyalo wacho ni mane momiyo jatend piny Kenya William Ruto sani koro nitiere kod mijingo kendo kata kowuotho e gwengego mag Luo Nyanza ne waneno jo Migori no wuok oko ka romre margi girwako jatend piny Kenya kod mor kaachiel kod ilo. Jo Homa Bay bende odiochieng' manyoro nolrwako jatend piny kod mor kaachiel kod ilo. In kaka rawera limbe makamano inyalo kawe yo machalo nade kata inene nang'? Okay, erokamano Joyce, gima dawacho moko odiochieng' mokwongo mar ker William Ruto dhi Homa Bay ama dhi Nyanza, osebedo kodhi to limbe ne dhi konyo yudhe nade. Mokwongo nitie projects mane osedhi mo launch ndalo mokadho. Project go be gintie ama gin gik mabedo launch to kijatend piny Kenya wuok to gin gik motho gi sechego. Mar ariyo, king'iyo nwarwako Rais William Ruto. To kiwacho ni ma ok en mare mokwongo mane mare mokwongo mobire county ma Homa Bay mana ka ng'adi matin. Iwacho ni mbindi wuok e county ma Homa Bay. Ang'e ni nitiere moko kuom chenro mane oyango e kinde mano biro Homa Bay mokwongo. Penjo kanyo. Be gintiere kose moko kuom gi ochung' kendo chako biro luoyo moko e wigi. Koro gima timore king'iyo jatend piny Kenya kata king'iyo CS moyier korka finance John Mbadi nigi wacho ni kata pesa minyalo mi jopuonje mar GSS minyalo ndigo jopuonje onge, lakini king'iyo to projects bedo launch. Koro ere kaka wadhi ng'eyo ni jogi wacho adieri kon ginyiso ni onge pesa minyalo ndigo jopuonje to kon gi launch projects. Mago manisha ni projects gi ok bi bedo function o gin project mabiro dhi mbele kich gitimo mana kisiasa. Kich king'iyo kata kaka jatend piny Kenya norwak Nyanza, gini chalo ni all political are local. Norwake norwake maber Nyanza machalo gima joge ni siasa. Kin wendo modonjo Kenya sani inyalo pani elections next week kaluwore kaka jatend piny Kenya wuotho. To king'iyo kata movement mi jatend piny Kenya otimo Nyanza ni ene wigari sate projects bedo launch wigari amil bedo launch ground. Koro mago be gik minyak wang'i kaka yudhe kik wawuondre ni waluwo jatend piny Kenya kobiro Nyanza to kobiro to en osiko e wigari. Ang'o mo launch e ground ka mwaneno ni mobedo launch. Ichana ni wigari kimiye rech, dak ni miye rech na ground. To an wadwaro gik mabedo e ground, ok wadwa gik mabedo launch e wigari. Mar ariyo, adawacho norwako jatend piny gi kwe kendo gimuolo gi hera. To mano ne kaka watim kich mano demokrasi. To norwake kamae kich no absorb jok moko moya Nyanza e sirikande momiyo gi cabinet position. To mano timore nikech Osingo no dhi tero Raila Odinga odhi konye campaign AU kocha mondo Raila obed chairperson mar AU malo. What if Raila Odinga o lose position no moko yuda ng'ama biro timore kochako dok higa manyien dwe ma adek tok yiero mar AU ibiro rwake kamano kipone Raila Odinga ko yudo ama kendo biro bedo muodo
nyoyo gi kuoyo waketo wang'o wabiro neno. Michelle, in korka kori limbe mar jatend piny Kenya William Ruto wang'e ni kaunti ma Migori nitiere chenro mopogore opogore ma bende notimo. Kaunti ma Migori jatend piny William Ruto nodhi kuro tarik 28 kama nosidho mano chenro mar pi ma Kegonga Cluster Water Project ne osidho kanyo mano chenro kata ne onono chenro mano mar kuoyo pi e puothe mano mar Lower Kuja Irrigation kachiel kod yango mana paya mar Ngere Mapera Road mayudore kaunti ma Migori. Odiochieng' manyoro tarik 29 ne nitiere kaunti ma Homa Bay kama bende ne osidhe projects mopogore opogore mano moriwo chenro mar pi mar Oyugis Water Project, mano chiro mar rech mar Homa Bay Fish Market ne osidho mano wang' apaya mar Rusinga Ring Road kama bang'e nodhi e nyasi mano mar Thanksgiving mar John Mbadi. Odiochieng' ma kawuono nitiere kaunti ma Siaya bende asewacho chenro modhi yango e kaunti ma Siaya. In korka kori limbe ma kamano inene yo machalo nade? Eri winjo kanyo ka Alfred osewacho ni en opoko neno gimoro amora ma jatend piny Kenya timo ni en osiko mane wi gari kata rech nyomiye mana kene wi gari. Erokamano Joyce. To koro kadwa medo wach moro mondo achaka wach marano e wi gima owadwa Jarangwe owacho. Okay, kane jatendwa mar Kenya biro e Nyanza, the main thing mane first likele Homa Bay County aparo ni ne en mar jatelo Mbadi. Koro kane there is something gimora mora to do with launching, gimaduong' ne en gima dhi timore kanye ka jatelo ma Mbadi neno. Koro en sama aparo ni sani siasa gi gik mang'eny onego ket piny to ji ode ka tich tiyore koso ok tire. Nikech gigi biro yudore, okay, like the commissioning of the Oyugis Water Project. Jatelo ne nitiere Homa Bay County. Seche go koro no nyalo wuok gima ne timore, nyaka ing'e ni gimoro timore occasion after occasion, time after time. Jatelo ne nitiere Homa Bay County. Commissioning of Oyugis Water Project nitiere Oyugis. When he was in Homa Bay County, ne nitiere CBD kachachande. Definitely, jatend piny koro no lor, okay, I'm reasoning na biro ni koro ada penjidi. Jatelo mar piny Kenya ne lor wawuok kodwa kaka ne jing'eny chako sini nene nang'o. Kinyalo yie wuoye. Water project wan gi minister mochung' ne pi. Mago projects minego bed launch gi minister mar pi. Lakini king'iyo jatend piny Kenya nokawo kila kitu en launch. Ka en romo gi students ka complain about new funding model, president ema wuoye. Kodok korka launching mark taps mek pi e kor gwenge, president ema wuoye. Ngamonego bed ni wuoye gigo. Emiyo wan gi ministry. Koro gigi te nego bed channel in a proper manner. To geni mae miyo presidency ndadho mantie tam mar presidency cha dhilal. Kech gimomiyo dhilal, jatend piny da bedo machiegni sana gi gik minega keko tim. Nitie gik monego wene ministers otim. Nyaka yier ministers. Minister mane moso launch pi kopogore gi William Ruto. Okay. Minister mane moso launch ndara kopogore gi William Ruto. Ministers gin gichamo msara gitimo ang'o offices. Okay. To president nyalo launch kila kitu. Wawene president bado obed ministers, to obed president, obed japuonj, obed daktari, otim kila kitu. Yes. An koro gima adwa wacho kapok awacho mana mapiyo. Owadwa like eyo mikete godo ok awinj ka en yo moro ma owinjore. Jatend piny Kenya kane biro Nyanza, okay, ok no bi be launch gik moko. Gima ne kelo jatend piny Kenya Homa Bay County, the main thing ne ji dhi rwak Mbadi, jatelo Mbadi kanye Joyce dalane. Mama no, that was the main occasion. So no konyal wuotho launching or maybe, okay, coming of president, biro mar kere Nyanza was specifically for local development, you see. Emomiyo kani neno ka jatendwa ma Homa Bay County Gladys Wanga, samomiye chance ni mondo wuo, nyaka no mention weche moko kaka Rusinga girls oyud kata bas, mano to nyaka no mention. But kane president bire Nyanza, noko bini odhi biro ka, odhi Oyugis, odhi mbele gi launching the water project maro Oyugis madhi mbele, ochung. Sani nyaka bed king'eyo ni ande, majority, sani gima timore Kenya en ni majority, jo ng'ama nigi majority mane ng'ama dhi gi ji mang'eny. You have to know that. Kada duoko nyaminwa. Mana mapiyo mondo wami jomoko bende thuolo. President, kadhi kumoro wan gi gimiluongo ni protocol. Kipok owuok Nairobi ka, chenro ne temo dhi timo Nyanza, nosepangi, even in 2 weeks time. To mar ariyo, kwani ochuno nyaka president dhi Nyanza kaka wanjo Nyanza mwambo wachulo ushuru kaka jomoko mondo wayud development. Ochuno ni en nyaka dhi launch gigi mondo wane ni president wayud development. This mondateki mondo miyo wadwa ni time. Iwacho ni ati president ker mar piny kane dhi Nyanza. Ineno mano timore no. Mane protocol.
mane kaka notimore mano dhi town wanene odhi motieko ma function orumo ka jatelo Mbadi mane protocol mopangi protocol mar yaw taps mar launch taps don kuri ngeni ni reason kamano aya we wawinja ne Collins bede Collins in pachi kotudore kod limbe mar jatend piny neno ka Alfred kachiel kod Michelle osebedo kod gwenyruok matin yo kamano kuom miya chance koro kada duoko wadwa ma jawaipa ka jatelo dhi Nyanza no dhi launch projects gi iyudo ni odhi launch pi ni ne dhi konyo community odhi launch kaka no dhi chiro ma Homa Bay iyudo ko launch chiro ni iyudo kamine wa mandala kucho biro use iyudo kama conducive environment ma ginyalo use koro jatelo ko dhi Nyanza otemo bedo machiegni gi ji mondo kik dhano complain ni president olal sana to ko wacho ni wach mar protocol ni ja sirkal ing'eyo ker mar Kenya en ng'at moro machiegni gi ji gino kinyal gole ni koki wacho ni olor piny e wi gari mondo wuog gi ji piny ka ma kata ing'eyo ni that one is not possible iwacho ing'eyo ni is not possible ker onge kaka nyalo lor e wi gari nikech ker no mokwongo embe chike oko chikre nitie joma chike koro seche modhi launch project nyaka appreciate kama konyo sani tich onge to kodhi launch projects kaka mar affordable housing iyudo ni youth mang'eny yudo tije sani kata in ke in luo Nyanza to dhi launch housing project mantie Homa Bay kacha ka in Homa Bay nyaka idhi ni dhi many mjengo kanyo kata dhi kata ka in gi qualifications mar timo tich moro nyaka idhi tim tijno idhi present your papers then you do that work a site kanyo to kiwacho ni jatelo onge project madhi mbele project itie en mana ni samoro launch gi to joma timo gi maber maonge pesa mang'eny lal but the money is being released haya kapok akaw pacha Vena Brilliant kachiel kod Young Babu ang'iso ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono biro bedo katimo limbe mare kaunti ma Siaya mane momiyo gi e thuolo ni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Siaya watudre kod jafwambo marwa mano Millicent Adhiambo magi e thuolo ni osewuok Kisumu kendo gisechopo e kaunti ma Siaya adwa miye thuolo mar mondo mi ogoe mbaka kod jopiny e kaunti ma Siaya mar mondo mi ging'iswa ni to giseikore mar rwako jatend piny Kenya e kaunti ma Siaya machalo nade gin bende gibiro bedo ka girwake kod mor kachiel kod ilo koseyo machalo nade oyawre Millicent ka intiere kaunti ma Siaya okinyi ma kawuono ichiew nade tinyalo mana ng'iswa ni lwasi e kaunti ma Siaya chalo nade okinyi ma kawuono kama igeno ni jatend piny Kenya William Ruto biro bedo kamolo e kaunti ma Siaya Millicent thuolo ni endi kaka inyalo neno wan kod kweth mag rowere ma bende odonjo kaendi gi teko mathoth ka giwuotho kod andika magindiko manyiso ni girwako jatend piny William Ruto e gwenge ma Siaya kaendi mano mondo mi otelie kata osidh chenro mag dongruoge mopogore kaka ung'eyo odiochieng' ma kawuono Ruto biro wuotho kaendi kendo biro chako kod wach mar sidho dag teko stima ma odhi timo Mageta kocha kowuok kanyo to dhi biro kaendi kuma obiro sidho chiro manyien ma bende en chiro ma biro tiyo e lony ma nyasani ma bende dho ngere dendo ni modern market bang'e no endo Ruto biro dhi nyime kod weche mopogore mag dongruok ka bende biro dhi sidho ayanga masin mar rego ochele e gwenge gi eki ka kuma bang'e no endi ang' notie kod wach mar rwako ayanga jatelo manyien kata jatend migawo mar weche mag stima ma bende nyocho yien manyien mano Opiyo Wandayi gi thuolo ni endi adwa na mi jopiny ma kaendi gi rowere mondo ginyiswa ni to girwako jatend piny e yo machalo nade to gin dongruoge mage kopogore ma odhi sidho gima wamakni e kamera an iluonga ni Clinton Okoyo agoero kamano makende ne ker marwa mar Kenya migosi Daktari William Ruto wan kaka Gen Z ne wawuok woko kendo ne waloso kode ewi mago mane wadwaro notimnwa kendo waneno ne en mor mogundho kuomwa kane owinjo ywak marwa ma obiro kendo obiro commission tije mabeyo beyo matimre Siaya waka wawacho ni wadwaro mana dongruok wadwaro ni mondo investors obi Siaya mondo Siaya be oyud okang' moro e ohala ero kamano
Aya, an kawuoyo iluonga ni Ruth Akinyi Otieno. Awuok e dala mar Siaya. Amor kod jatend odiochieng' ma kawuono kochopo e piny Siaya ka. Nikech ne wagombo mondo wabe warom kode chieng' moro achiel e Siaya ka opiro kendo okelo dongruok ma owinjore e Siaya ka. Waremo gik mang'eny, to kata kamano waneno koseyiernwa jogwa kaka Opiyo Wandayi ma gibiro Siaya ka kendo gikelo dongruok mopogore opogore. Koro kod sani wamedo kwayo ker marwa ni kochopo to rangwa kod wang' mamuol moloyo ni rowere kaachiel gi joma mine mondo mi wayud kaka wanyalo konyore e Siaya ka. An Kevin Onyango, Youth Director Siaya County. Wachokre kaka vijende wan gi duol achiel kwarwako ker marwa e kaunti marwa ni. Wamor gi biro mare, wang'eno dhi kelonwa maendeleo mang'eny, wang'eni investors dhi biro mondo mi yudhe oyud tich. Erokamano. Iluonga ni Morris Ouma Odimo. Biro mar ker Siaya ka ni wamorgo kendo warwake wail kabisa. Gima wakwayo en mana ni ong'iye nyaka wach mar stadium ni kapod ok odhi mondo mi otieke wayud kaka youth tiyo kuno. Erokamano. Mokwongo ago erokamano ahinya n'oganda wa duto ma Siaya ka wawuok oko mondo warwak moluor our president William Ruto. Kuom nyinga iluongo Michael Onyango, an wuod Otoyo. Awacho niya, kuom ng'uono mar Nyasaye ma Nyasaye otimonwa kawuono Siaya ka, wadwaro ni mondo president marwa kochopo ka to ng'iwa gi wang' moro maber, nikech wasebedo ka wan gi dongruok modok piny ahinya, to kuom biro ne ka ang'eyo kuonde duto mane pok wachope maber obro choponwa. Ong'iwa gi wang' mang'uono kendo owinje weche ma wabro bedo go e mbelene. An iluonga ni Clement Neto, an student Jaramogi Oginga Odinga University. Wakwayo ker ni kuom gigo modhi timo kik gichung' kaka ma last time no okelo botimo to ne kotiek. Kani rango Ugenya hospital level 5 ne odhi timo ukwala cha ne ochung' to kanosedhi. Wakwayo ni makawuono dhi yao kosedoko endelea tu kaka oendelea. Gik mono biro to yao to kosedhi to chung'no okwadwa winjo. Wamor kobiro modhi yao oendelea kik chung' kaka Siaya karo kaka odhi yao chieng'. Mana adier okwadwa wan disappointed gi projects ma last time no chung' to makawuono kendo dwa biro yao kamoko kande pok ochung'. Wago erokamano kuom biro mare. Erokamano. An nyinga iluongo ni Karina Wuoro Otieno. Wago erokamano kuom biro mar president Siaya kae. Wakwayo ni mondo okelnwa maendeleo Siaya ka kendo tije bende omiwa. Kas opari kata yudhe be mani bo Siaya ka endi duto. An iluonga ni Crispin Okotho Puapan, ja Siaya County. Ago erokamano kuom jatelo biro kuome man kae makende. Waneno lokruok mopogore opogore to gima dakwa jatelo kaka an Jajwa Kali ni mondo rangonwa sekta moko kata oketnwa kampuni mwanyalo tiye tijewa moko mag weldings and tije mopogore opogore. Ine makawi mogik aneno kiting'o vuvuzela irwako jatend piny yo machalo nade chagi nyingi. An gi nyinga iluongo ni Austin Odhiambo. An ja Siaya County ka amor ka jatelo biro to kako biro ni oripo bed no wanene pogruok moro mopogore kaka ne wan. Nyakwara Mugia Jong wagoyo mos ahinya kaluwore kod ng'ikruok mabedo godo kanyo mana matin. Nyalo bedo ni ng'ato nyono waya e kinde mane Millicent loso kod jopiny e kaunti ma Siaya. Kata kamano jopiny kata jodak e kaunti ma Siaya sani koro ineno ka gisewuok oko kanyo ka gintiere kod vuvuzela matende ni giikore mar rwako jatend piny Kenya kod mor kaachiel kod ilo e kinde mobobedo koyango chenro mopogore opogore odiochieng' makawuono e kaunti ma Siaya. Odiochieng' makawuono Nyakwara Mugia Jong bende anyisi ni pod antiere kae kod rowere wagoyo mbaka kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwengego makaluo. Brilliant Daisy kwa dhi mbele kod twak mar okinyi makawuono winjo kanyo kata kaka jogo mawuok e kaunti ma Siaya oloso. Moko kuom giwacho ni nitiere chenro moko mane jatend piny Kenya William Ruto sidho e kinde manok ohango limo gwenge makaluo e tielo mokwongo. Moko kuom gi ochung' gikwayo mar mondo mi chenro mibobed ka iyango odiochieng' makawuono kik chungi kaka moko manosechung' bang'e. Kata kamano in korka kori limbe makamano inene yo machalo nang'o? Erokamano Joyce. An limbe mar ker e piny makaluo
aneno ni en gima ber nikech kumoro amora ka ruoth odhiye, ji geno ni ruoth dhi kelo gik mabeyo, odhi biro gi gik mabeyo. Emomiyo kata kane waneno ka ji celebrate, ok en gima rach nikech kata in ing'eyo ni ka ker biro kumoro kata ka ruoth biro kumoro, nyaka bed gi lokruok, nyaka nitiere lokruok moro kanyo. Koro gima koro wan godo gi tatizo en ni yande kobiro notimo project kata no launch project gi, mokwongo ji osewacho nang'o project moko nitiere mane o launch to noko go through. No launch gi to gidog gibedo kaka waneno kaka Morara siko kanyisowa, waneno internet, waneno evidence ni gigi gibedo launched to they don't follow up on them. Donge to koro mane momiyo wapenjore ni to koro mobiro launch sani gi, first of all intention ne mar launching projects gi en ang'o? Intention ne mar biro Kaluo en ang'o? Nikech en kerwa en ng'at mariek malich, kendo wanyalo neno ni yande kerwa osebudho kapok obiro Kaluo, to otimo maber ni okwongo rito ma o launch bid mar jakom EU koko obiro limbe makalu. To kendo samo chako timo limbe obiro ka homecoming, to wan waneno ka en gima chalo olokre gima political nikech kodhi dalagi nikech ok ni ok onyal timo gigi koma oyae kata Nairobi ka, mak mana ni yande gik mo otimo gi with what intention, nikech ochalo gima otiyo kodwa ka scapegoat mondo oyud excuse mar wuok e liet mar Gen Z protest mane timore. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya. Vena in korka kori, ineno ka limbe makamano ma jatend piny Kenya William Ruto sani koro wacho ni obobedo e limbe kata ine limbe mar ndalo 4 e gwengo ma Kaluo. Inyalo wache ni nyaka sani bende obro kelo ber hie ne oganda Kaluo, kose nyalo bedo ni nitiere mana kaka itemo lost ground mano moikore ne kata motelo ne yiero ma 2027. To geno nitie, geno gima ber. Mana kaka nyaminwa Daisy owacho, ni sama ruoth dhi kamoro to geno ni malo ni nyaka owenwa gima ber kata gweth, donge ji te ohero welo. Koro shida ma anan godo en e migepe manyocha omiwa kaka oganda Luo, kaka oganda onagi, gichalo kaka bor mokete dhowa mondo kikwa kata mondo walok yamo, political yamo, ineno, nikech onge gimosetimore ga maber kwang'iyo history kaka oganda, onge gimosetimore ga maber ma ka onge handshake. Oganda Luo wan mobedo ga chien, wan ema wan ga jodhier mang'eny sana, wan ema sombwane piny, mana kaka ji okete malo kanyo, mana kaka statistics wacho. Wan mo kata sani internet is ablaze, giwacho kaka joluo gin gi poverty mind. Wan gi poverty mind nade? Giwacho ni wan politically bipolar, which I kind of agree. Okay, ayie godo matin. Nikech wan kaka koro oseket bore dhowa, koro waling. It means ni borno mit, wawinjo mitne. Koro sani wan hyper. Gima koro ng'amomiyo waborne wacho, mane ma waluwo. Ineno. Koro sama be ng'ani ok wadwar, yamo koloko to ng'ani be koro ok wadwar, kendo koro ok wadwari gi kukuni te. Koro mane mamiyo wan kaka joluo bedo politically bipolar. To gisani, to mana kana chako, geno nitiere, en mana ni we need more. Wan kaka jo youth, nikech youth masani, wadwaro more than word of mouth. Wan jok moko monyalo hack system ni twang'iyo ni ng'ani gima no keto kai kaka sani nitiere a project moro ma is totally ama it was told at Lihunda Beach. There is that road ma was commissioned on October 2023. Nyaka sani en mana slab. Nikech ng'eni sasa makero dhi launch gimoro to keto slab. Koro gino dong kanyo karapa to tich onge madhi mbele. To kiluwa adieri iboyudo ni pesa nosechiw mar project no mondo dhi mbele. Koro ng'eni gik makamago kata ka ne in gi geno mamalo tiduogo ikwe kaka dhano, nikech
kosetimona kamae to kare ma to koro ere kaka dhi mbele moingo ma ineno mane paro ma wambe wabedgo kaka oningo wabedgo kaka joluo lakini gisani to kaka Daisy owacho gini chalo mo political than gima nyamerwa ma Michelle ne wacho. Michelle, I agreed with you, but katika notion ni entirely mar homecoming mar Mbadi. The truth any most of it is political nango. Nyoro ne adwa ni make political nango kanyo wawinja ne Young Babu bende kapok wadhi yweyo mokwongo wadong magi dak achiel kende to wadhi yweyo mokwongo. Young Babu in pachiko tudore kod limbe mar jatend piny gwengo mag Kaluo Nyanza gi sani. Erokamano Sharon. Mokwongo Joyce ang'iyo gi Sharon obiro gaka. Erokamano Joyce. Mokwongo adwoko ne jatend piny kuom Toa Nyanza. Maendeleo manokelo go moko ber kaka mano commission Migori kono moko ber. To gimano kwae niya kane poko chako commission projects ma Nyanza gi. Mondo mino ang'e ni obiro in goodwills nikech kata kan ng'iyo internet nyoro ji ne igi owang' kane wacho ni nitie nyithi luo moko manotho kadhi e ng'anyo mane fight gigi noningo kungo tim niya justice noningo kungo make sure ni justice okungo o prevail ne nyithi luo manohinyore kata manotho e ng'anyo nikech sani king'iyo chal ka gima joluo koro wigi owil gi nyithindo manotho ka onge ng'asa mo sani wacho ni ng'ane ne tho justice for ng'ane mano nodhi uma kamano. Kasto mara adek natemo kwa jatend piny niya project ma odhi o commission odhi kiyudo ka odhi kumoro ka nyamino ne wacho ni tiketo gima chalo tombstone ng'e mindiko ni this one was launched by Rais this kaka wacho ga ken ga ewi gari kaka no wadwa wacho ni nitie wakoche moko ma kosechiwo project to lal gi pesa wakoche go oningo deal go kapoko oyawo projects Iwacho kanyo makare ahinya kendo paro mabende usechiwo nyaka sani en paro malewa ahinya. Adon wadhi yweyo mokwongo mondi nyakwara Mugiajua wamudh pi matin eka wadhi mbele kod twak marwa. Umida ne winjo ni en siasa kose en dongruok adiera to chenro manochung' bende nitiere kaka inyalo ne ni ochiergi kendo mondo adiera dongruok obi ne oganda duto ahinya nyato mago mantiere gwenge mag Nyanza. Wakaw yweyo madundo kikidhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Bende injandik wer, jatung wer, jachan wer, publisher, jalos thum kata jathum owuon. Samoro injandik sinema, jalos sinema, jatuk sinema, jago buk chapa kata jalomb jiko kale tuke mineno. Ka injal makamano to kara Pavrisk e dalani. Duol mar Pavrisk kende emopuodhi e Kenya kaindi kaka jogo mateo tije duto motenore kod moro ganda eneno ni nweng'o mari kata royalties ni ochoponi e samo winjore. Kuom mano, ndikri kodwa kawuono mondi mong bedo jakanyo mar kuom dech adek mokwongo nono maonge chudo mora mora. Gwel mbui mar pavrisk.or.ke/login mondi ndikri. Mondi ng'e mathoth, limbui mar www.pavrisk.or.ke kata yuano tol e namba 071-477-477 kata 0732722 Parni rieknigi nyaka chul maber. Performing and Audiovisual Rights Society of Kenya, Pavrisk, revitalizing royalty management in Kenya. Chigenyu ni lane go magararan
Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Kerkonyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptangung nemingin asimakiker. Mamachin inye, mamache harusin, ako mamache kaingwong ine. Kaiker, aibun kakokachi weringung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Shabiki, jiomoshe na Shabiki Aviator leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Aviator mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha, click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Aviator game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Nyakocha is a toxic woman. An ng'at ma toxic. Alwa, mondo chulwa. 25,000. Tich kapuoyo. To chiemo kaliet. Ma iluongo ni eating the fruits of your labor. Tich watiyo to chiemo be nyaka wachiemo. Telo ber. Otiyo talinga, yes, otiyo talinga. Yani ikopo nyaka ikama tiyo godo te. 15. Daka 15 ng'eny ma mama ne ok nyal bet gi office ka owacho ang'o? Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya e gwengego mag Luo Nyanza. Anyisi ni nyalo bedo ni ng'ato nonyono waya ne Millicent Adhiambo, kata kamano oseweyo nyono waya kendo gisani adwa wadoga ir Millicent Adhiambo mar mondo mi omeda twak kod jodak e kaunti ma Siaya inya to gisani ma jatend piny Kenya William Ruto ng'eyo no sechopo e kaunti ma Siaya kendo dhi mbele kod sidho kata yango moko kuom projects e kaunti ma Siaya. Millicent inyalo mana dhi mbele mar mondo mi med twak wawinjane kaka jo kaunti ma Siaya oikore mar rwako jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, mana kaka ne onyonwa achien kata lakini sani waselose. Mana kaka na yango ni jatend piny Kenya William Ruto ni limbe mare mar ndalo 4 ka odiochieng' ma kawuono en ndalo 3 ma bende nobiro e gwenge ma Siaya mar sidho chenro mag dongruoge mopogore ka gisani en mageta kuma osidho e chenro mar dag teko stima mabiro konyo jogo ma bende osebedo kani kod midhiero mopogore mag teko stima e alwora ni ma Siaya ka gin kanyo kod jatend migawo manyien mar teko stima Opiyo Wandayi. Gi thuolo ni endi achung' kama bende kowuok kama osidhe teko stima to obiro sidho e ayanga gedo mar gero chiro manyasani ma bende ong'ere gi dho ngere ni modern market. Mana kaka inyaneno kanyo eno ka chenro dhi mbele, nitiere jogo ma bende oseikore ka bende jopiny achiel ariyo adek nitiere moluwo ma bende konyo e gedo makamago mondo mi chiro no endi onyal tieki. Mana kaka ni winjo ni jopiny ywak ni aka chenro makamagi isidho, gidwa ni jatend piny Kenya sama osidho chenro makamagi to kik odhi mochwe, onen ni singo chenro makamago otim kata ochop gedo magi. Ka bende ne giwacho ni nitiere chenro ma bende ne osidhi higa mokalo, kata kamano nyaka ne sidhgi ne gichung' kamano onge chenro madhi nyime kuondego bang' sidhogi. Odiochieng' ma kawuono kwayo maduong' ma bende gin godo seche mane watwak kodgi kapok ne waya onyon mane ywak maduong' mane gin go, kata kamano giyango ni
girito jatend piny Kenya gi sironyo kendo girwake e gwenge ma Siaya ka gigeno ni limbe mare kawuono e gweng'ni kata e kaunti ni dhi kelo lokruok e yor dongruok ka giwacho ni gin kaka jo Siaya gisebedo ga chien ahinya kotenore kod weche dongruok. Koro gigombo ni limbe mar jatend piny e kinde ni endi kata e tielo machielo ni okelnegi e lokruok mopogore. Kopogore kod mano, ka jatend piny Kenya wuok kaendi odhi yo Alego Usonga kuma bende odhi sidho chenro mar weche mag bero pith mar ochele kata awala mar ochele kuma odhi yango rice mill kata masin mabro konyo e rego ochele sama osegole e puodho mondo bi kanyo obed kambi mabro konyo jo Siaya e rego ochele. Kopogore gi mano bende bang'e kuma ng'otiko godo odiochieng' ma kawuono nyasi mar rwako jatend migawo manyien manyocho yier e migawo mar weche teko stima mano Opiyo Wandayi biro bedo bang'e kanyo ma bende go biang nwaring mwalimu nu wanyiso ni to weche mage madhi wuok kata weche mag dongruoge mage ma bende ibro gol kaendi kata mage ma bende jatend piny Kenya dhi wacho kochopo kaendi. Wan kaendi waikore kendo warite gi sironyo mondo mi kochopo kaendi to mago achiel kuom weche ma bende wabro tango ni achiel kachiel mondo mi une kako donjo gigo moda timo kako dwa sidho kako dwa loso kod jotich ma bende ni kaendi madhi nyime kod gero chiro ni endi kendo gigo ma bende obro singo ne jo Siaya. Kao kamano Joyce abro wei mondo mi dhi nyime kod twak mondo seche ma nyime kuro bende ang'wa tudre mar kelo ni mathoth kotinyo kod limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ni ma Siaya odiochieng' ma kawuono. Joyce kionge penjo taduoko ni e studio. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka ntiere kaunti ma Siaya okinyi ma kawuono winjo kanye yo makare kaka ikruok oseket makare mano kama intiere gi sani kama jatend piny Kenya William Ruto bro bedo kabiro mar mondo mi osidha kata oyanga gedo mano mara chiro manyasani mano e kaunti ma Siaya. Med mana bedo kuro kendo lunwa chenro makamana achiel kachiel ka intiere kono wabo bedo ka watudre kodi mondo ilernwa mathoth e kinde mabiro mbele. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Siaya. Nyakwara Moge Jwang kapok wadhi mbele kotwak marwa e studio kae kendo adwaro ni wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori watudre kod jafombo marwa mantiere kaunti ma Migori mano Jojuma kama odiochieng' ma kawuono oluonwa chenro motudore kod ng'anyo mago mag jopuonja manitiere bwo riwruok mar jopuonja ma Kupeta. Nyaka sani wang'e ni riwruok mar jopuonja ma Kupeta giramo ni nyaka gidhi mbele kod bago ng'anyo e pacho kae nyaka duol mandiko jopuonje tich mano Teacher Service Commission owinja ywak margi. Nyaka sani nitiere ywak mopogore opogore mar jopuonje nitiere godo e pacho kae gisebedo ka giywaka mano kotudore kod ndiko e tich e yo maongirore kata permanent and pensionable mago jopuonje manitiere skunde mag sekondar ma Dundo. Mage moko kuom ywak ma jopuonje osebedo godo gino magiwacho ni TAC podi odagi keto e kare. Kopogore kod mano gisebedo ka giywako tudore kod wechego mago sara wechego mago kumba mar thieth kaachiel kod TAC koso tero e bengi mago omenda ma ing'ado gi mag hola magisebedo ka gikawo. Mane momiyo odiochieng' manyoro ne waneno ka riwruok mar jopuonja ma Kupeta ne wacho ni odiochieng' ma kawuono gibro bedo ka gibago ng'anyo e konde duto ma pacho kae ka koro podi gisundo duol mandiko jopuonje tich mondo owinja ywak margi. Oyawre Jojuma ka intiere kaunti ma Migori okinyi ma kawuono ichiew nade to jo Kupeta wacho nang'o kotudore kod ng'anyo ma giramo ni nyaka dhi nyime kapok owinja dwaro margi. Juma. Erokamano wawinji makare kowuok e kaunti ma Migori ka bende kinyalo ng'iyo toka kae magi jopuonjego ma Kupeta ma bende nyaka sani koro osiwuok oko madhi nyime kod ng'anyo margi. Ng'anyo bende osebedo ka dhi nyime kuom kinde ma juma achiel. Ka bende okinyi ma kawuono wantie kod jotendgi ma bende nomondo telo ne jopuonj mamoko e ng'anyo bende nyaka sani koro bagi e chuny boma ma Migori. Ka bende wadwa twak kode mar ng'eyo ni nyaka sa mawuoyni e kinde ma juma achiel ma gisebedo ka ging'anyo be nitiere geno be nitie olemo moro bende koro ng'anyo machal koda mae bende koro nyuolo. So en ng'anyo bende koro nyalo dhi adhiya nyime to gin kaka jopuonj gin gi paro mane pone piny owacho to ahinya duolo mar TSC bende koro chung' kar tiendgi okang' mane ma gidhi kawo kaka jopuonj ma Kupeta bende osebedo ka koro ng'anyo to ahinya e kaunti ma Migori. Adwa ni mondo koro imiya thuolo mondo koro awuo kod moko kuom jopuonj gi kar jotendgi mar ng'eyo to chiedo margi chalo nade. Adwa ni king'iyo katecha kichako gi nyingi en kinde ma juma achiel nyaka nuchak ng'anyo uni bonyuolo olemo. Nyinga en Samuel Roger Solo, Executive Secretary mar Kupeta e Migori branch. Adwa wacho ni mokwongo ok wadwa ng'eyo gima sirikal paro. Wadwa mna ng'eyo gima wawinjore gi sirikal kendo wacho ni sirikal ni jopuonj duto Kenya mzima ni oko kendo wagomo thoroughly. Sawa.
wanyiso sirikal wach achiel ni gik mane wachikore kodgi ma giwacho gi weche mang'eny gi kisungu mang'eny ka koro kweda winjo. Wadwaro action mondo timgi sani. Kawuono wadwa ni mondo sirikal ochop gik mane wacho te. Threats manono mwawinjogo ok wabi chike itwa osiepa. Jopuonj ma Migori ni oko, jopuonj ma Kenya ni oko, kendo wacho ni ok wadog e klas. Ng'ama dwaro koro mane kuma wachung'e nyaka chike wa aboro mane wawacho ka nyaka losi. Mokwongo en ni wadwaro promotion mar 130,000 teachers. 130,000 teachers is not a small number. Omiyo ng'ato ok nyal tero koni gi koni gi koni. Wadwaro mondo ket pesano, mondo pesano bedi, mondo nyiswa program ni wadhi timo nang'o. Medical cover mar jopuonj. Nyaka wagom kore ka thiedhowa. Wan gi medical cover mabedo deducted e payslip marwa. Nyaka wagom kore ka dang thiedho e hospital. Mano ok nyalre. Waol gi rito sirikal, wawacho wach achiel ni jopuonj ma Kenya. Nyasaye achiel ok wadog e klas makarang matimore. Waneno kudwaro twak gi TSC. Be pod uchiwo thuolo ni to chung' mar TSC chalo nade kod ng'anyo ni? Thuolo mar twak nitie. Kendo wawacho ni National Executive Board motelne ga kelo Missouri ni wuo gi ng'ata ma de wuoyo kodi. Wuoyo to wuo. To gimwadwa winjo ni gichopo chike kaka wadwaro no. Ka gitimo kawuono sawa. Ka onge to pod wan mana ka. Wawuo gi jakom chako gi nyingi, geno chalo nade? To waneno ka jopuonje timo dhi timo penj ma klas 12. Jopuonje gi benjo nyuol ywak. Upango nang'o? Nyinga en Henry Otieno Tunga, branch chairman Migori Kupet. Wawacho ni ng'anyo ma wantiere godo ni, kendo wawacho maber kabisa, ok en mar jopuonj ma kawuono kende. Emomiyo wadwa mondo jonyuol bende ochik itgi maber. Ng'anyo ma wan go kawuono ok en mar jopuonj masani. En nyaka makiny, nyaka morucha, nyaka mabiro biro. Tijwa ni en tich ma sirikal ochayo mogik. Wasebedo ko wawacho weche mang'eny, ndalo mang'eny, to jogi ochik itgi. Omiyo wacho ni dwaro wa duto nyaka timre kaka wawacho. Wawacho ni jopuonjwa nyaka ndiki. To wawacho ni jopuonj manie junior secondary school mar Onintan nyaka bed confirm kawuono. Ka ok timre to ok timre. To koro nikech wawuoyo gi jonyuol be me Kenya ka. Awacho maler ni ng'anyo ni en marwa kawuono to gi nyithiwa makiny to gi mabiro. Wan jopuonj ma kawuono to kiny nitiere jopuonj. Omiyo wakwayo jonyuol ni chakre kawuono janyuol ma nyathine nitie skul o make arrangement nyathine no dhi ogol. To nyathino pod dala obed dala. Wawacho kendo wanuoyo en tich japuonj. Somo mineno ni itimo gi ji ariyo. Itimo gi japuonj to kata gi piny. Iwacho ni ng'ama ok oyudo puonj mar japuonj to piny ni puonje. Wawacho kawuono ni sani kuma wantiere ni jopuonj ma Kenya onge skul. Onge japuonj ma Kenya manie skul. Ng'ama odong' e skul ma puonjo en piny. Koro kitero nyathini e skul sani japuonj ok ni puonje, piny ema ni puonje. Erokamano wang' wadhi nyime kod wuoyo atieko kod erokamano kinyalo winjo mago jokupet kendo pod giwacho ni gidhi nyime kod ng'anyo margi. Kanyaka sama wuoyo ni koro pod wadwa miyo gi thuolo mar dhi nyime kod ng'anyo ka bende wadhi ng'eni to e giko mar ng'anyo gini be nitiere olemo ma bende dhi nyagore ka bende giramo ni gino owuon gibiro dhi nyime nyaka chieng' piny owacho koro winj dwaro margi. Ka bende koro pod ago tach ka mar dhi nyime mar ng'iyo ni to chenro ni mar ng'anyo biro chalo nade e sama odiochieng' koro dhi nyime to ahinya e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya George Juma ka intiere kaunti ma Migori. Wawinjo kanyo ywak ma jopuonje nitiere godo kendo mana kaka ineno kanyo Karamogi Ajwang' giramo ni podi gibiro bedo ka ging'anyo kaluwore ni duol mandiko jopuonje tich TSC podi odagi mar mondo mi owinja ywak mar kata kamano giwacho ni gintiere thuolo mar bede mesa mar mondo mi gipor wach gichope winjruok e yo makare kod TSC mar mondo mi gine kaka ginyalo dok e tich. To giwacho ni kamano pok otimore bende gisebedo ka giwacho ni nitiere lai monego bed ni giluwo kapok gidok e tich. Kendo giwacho ni buok ma TSC osebedo ka buogo gi godo kaluwore kod kata ng'eto mane dogolo mar chungo ng'anyo margi. Giwacho ni mano ok nyal buogo gi kendo nyaka gidhi mbele kod ng'anyo margi nyaka sirikal winje ywak margi mano mar ndiko jopuonje mag JSS e yo mongirore kachiel kod ywak mopogore opogore magisebedo godo. Gino momiyo nyaka sani koro chenro mag somo ahinya to e skunde mag sekondar mag piny owacho
ochunga kar tiendgi kaluore koda ni kidhie skunde to onge jopuonje mano dhi puonjo nitiere moko kuom gi manigole kilese kaluore ni giwacho ni nyaka gichunga kumoro achiel ka koro kedo mar mondo mi sirikal owinj ywak margi kendo maslahi margi odhi mbele yo makare. Thuolo machuok bende wabobedo kwa dhi e kaunti ma Mombasa kama bende jopuonje obago ng'anyo ka gidwaro mar mondo mi owinja ywak margi. Pod wamanyo jafwambo maru e kaunti ma Mombasa mano George Aoko. Kwa yude wabobedo kwa dhi kudo to wawinjane ni to jo Mombasa wacho nang'o kotudore kod ng'anyo margi. Kata kamano kapok wadhi Mombasa adwa wadhi mbele kod twak maru kinyi makawuono kwa twaka kod rowere kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e counties mago mag Luo Nyanza. Vena ng'adi ka ni wacho ni limbe makamano en wechego mag siasa. En wechego mag siasa yo machalo nade ma ok weche mag dongruok. Kalore ni kata kamano nitiere projects mopogore mane oket piny kata mano pedhi ni jatend piny Kenya William Ruto dhi sidho e counties makalu. Kaluore gi wach mane jalup ker nowacho e dala mar Homa Bay. Seche mane gentiere harakati mar rwako ker. Jalup ker ma en Gachagua nowacho ni anyalo kuot kaka nowache. Nowacho ni kare wane mane pok wang'eyo kaka itiyo kodu. Kare itiyo kodu mana kuwero Raila. Ineno. Koro that statement no kende oromo nyisi ni nyaka giyud gima giloso, gima joluo ohero ma en Raila. Koro nyaka gimor Raila. Eka koka oganda luo mondo lugi. Ineno. Koro manyiso ni ka deni ok gimi Raila support. Manyiso ni dok gido ka gidonjo kuom joluo. Ma ok en gima ber. Nikech wambe wan oganda Kenya. Onigo bed ni gimoro amora mitimo ne counties moko go, wambe kaka onagi wayudo nikech wabe wachulo ushuru. Iwacho kanyo makare ahinya. Michelle nitiere gimedwa med. Moro madawacho. Koro kaka nani nyaminwa osewacho ka endi about biro mar jatend piny Kenya Nyanza and somehow political. Okay, kare ka en gima political, then it is to both opposition and jok manitiere government. We know very well ni Baba is a diplomatic man. And Baba sani odwaro kom mar AU. Mbele kuchochonde people will be like our neighboring countries will be like odwaro telo ni to dala ne kumoae ema liet to dako konyalo resolve conflicts dako ket dala ne kacha chande mondo wane ani kwe obedi. Ing'eyo ni ati gini endi ng'ato nowacho ka I don't know whether is this brother of mine ni ati handshake nyaka bedga kumoro kuma siasa liete Kenya ka endi. I can say that this is an indirect handshake because definitely kaka iwacho mana ni Gachagua nowacho ni kare itimone baba gima nyaka wang'e ni ang'o momiyo mana Homa Bay County Ruto our president onge maber ni pek mar opposition nitiere kanye Nyanza. And we can't lie. Ok dang wawuondre ka ni ok wamor. Kik wawacho ni kata in miwacho jawaipa. Kik iwuonda ni ok imor e chunyi. Ang'o mane wadwaro? Iparo ni okay, crowd miwacho ni ati president no biro. To crowd no maybe people were mobilized. Okay, this is the first time it is an history in Kenya, Luo land, ma Mbadi bedo CS or even a Luo man bedo CS ma treasury. That is a great move and everyone was happy about that. Are you not happy? Okay, more. Aneno ka Michelle nyalo bedo ni otuko kich moro kumoro koro kila ng'ato gimoro ila. Chakoda aya duoke mondi kise duoke mondi eka kora mijo maboko thuolo bada mapiyo piyo. Michelle, ane mana wacho handshake. Nawacho ni sama handshake otimre to projects bedo launched e Nyanza. Kata kirango track record mar Uhuru no launch kanobiro kana gisetimo handshake gi Raila nobiro Nyanza to kano launch project moro Siaya to ma Kisumu to no wacho gi dhoge ni atimo kamae nikech owadwa ni ose joina koro mondo wabede achiel wakelo peace and unity. Mago is quoted words. Koro it must be noted ni Luo Nyanza ok bed considered kaka priority. Wabedo ka considered only ka gimoro ka jitetelo ka yani no kaka sane Ruto nge maber ni the other side of the coin is against him. Ineno watch koro kaka other areas.
Koro odwaro ong'e maber ni ko donjo kuomwa joluo nikech wato donjo kuomwa yot. Gima ber matin ne to wan malo. Gima rach to wagoyi. You see? Koro kod ong'e maber ni kodonjo kuomwa to wilo wate. Nyanza ka okaw. That is a very political move and very strategic. Sani joluo kinyal wacho ni wan opposition. We are very neutral. Koro kinyal wacho ni the move mane gitimono it was advantageous to opposition mabeni Nyanza. Okapar ka nitiere oppositions mang'eny Nyanza sani. We are very, very neutral. Mana kaki wacho ni ati maybe if something itimo ne country to nego team ok ni nitie gimoro ma itimo like it should be customary or what. Ma ok bi bedo. Be onge odiochieng' mabiro bedo. We bro bedo gi favor mana through baba. Because like for now Kenya ne liet ang'o moduoko Gen Z odok piny. Iparo ni baba wiye rach. Okay, let us just be realistic. Gima babo timo. Okay, first of all, what you have to know is that there is this you thing that baba wants. Raila Amolo Odinga dwaro. Kori ng'eyo ni ati mondo no wayud kata favor. Iparo ni ati yes, Gen Zs are not only from Nyanza. Gen Zs ya e piny moko. Gimomiyo wacho ni pek mar opposition nitiere Nyanza. Ang'o momiyo ne ok, okay, I can say that maybe Joho or no ya coast dong, but ang'o momiyo Luos are being favored. Okay, kani wabro bedo gi favor mana through baba, then let it be so. Yeah. Alfred, ami thuolo mondi kae to yang bab. Kata wacho. Kaka nyamino wuoyo. Wan against president. Wan against corruption. Gigik mabedo launch mok bed achieved. Mago gik ma wan against. Kichobiro launch project mar 700 million kaka no launch mabe nyoro. To project ni onge gima konyo go japiny kata di. Seche midhi hospital ikoso yath. Okije opposition ni mikoso yath. To kine serikali ni mikoso yath. Ochalre kiseche mitho ni koso yath hospital. Corruption mitimo gi jok mantie tela emimiye koso yath. Koro yadh koso yath ok dhi ng'eni jo opposition ama ja serikali. Mar ariyo gi sani kuonde mane odhi kuonde moko ko launch project ka. Kucho nodhi to ok nodwar handshake moro amora. To ok nodwar support mar jok maya area no. Nodhi kich ne jatend piny Kenya to no launch project ng'ene dhi konyo wananchi. Ang'o mi wan wariti kaka jo Nyanza. Warito nyaka seche ma president biro kaka wanyalo yudo project mondo wanene wabedo favored mondo wanene oherwa nade to wachulo ushuru. Koro wan wabeda beda chieng' me president obiro Nyanza warito launch project mondo project no kako konyo. To project mabedo launch winjo kiwuoyi moro wacho ka ya siaya ni no se launch moko mimago no kunywa maji hotea kata sani gikwayo ni mobe dhi launch ni kikunywa maji. This money is being released. Apenjie. This money president okgol pesani. Okay, the president is the head of the state. I know. Ocha, this is like a family. Me seche mbaba ukacha chama ngama mbaba. A one family is the head. Seche megik moko timore marach kaka corruption cases. Ngat mane minego Twitter mondo misji ni corruption cases matimore ge nego kaw negi atwa. Mana kaka wadwa ni beno kiseche kani ande. Ni president bebedo ne wiye malo kacha chani tire jo ma regulated. Mana wacho kene wigari. President ok tikende. Mana wacho kene wigari. Have his legal advisor. Mana wacho kene wigari. Wacho wach corruption. Okay. Kechkano this year ekono dio mabe ana neno kosike wigari ko launch projects mane wigari. Akeki gibiro bed achieved. Lakini kingiyo hopefully. Gisani, yeah. President ejatend piny Kenya. Gimo wacho chalo lo, chalo chik. Ko wacho ni miuru miamolo kanyo milion 500 mondo tim go project makama. Mano chik minego ndiki. Lakini president wa nje PR, sinilikuja hapa, sinilifanya hii, situtaeka hii. Emada pendini ya. Kuarita ne wane kan ule kusani koro watch ni hopefully. Onge mu manwa me kicho sadhi Nyanza ma okuongo ne dhi Nyanza no bedo mokuongo kodonje telo no dhiyo mabe. Adwa no mak paro no gi kanyo. Ang'eni wach to ilo kila ng'ato. Yang Babu Collins kachiel kod Daisy wachilo kata kamano yena uru mar mondo mi wadhi e county ma Mombasa. Watudre kod jafambo maro e county ma Mombasa. Mano Joja Oko. Yaore Joja Oko ka intiere county ma Mombasa. Ichiu nade to jopuonj wacho nang'o e county ma Mombasa kono e kinde magi wacho ni podi giramo ni nyaka ging'anya oko. Ero kamana inya wantiere county ma Mombasa kuma odiochieng' makawuono ni waneno ka riwruog jopuonj mar Kuppet obago ng'anyo makawuono donjo odiochienge mar 5 gikoni ok gibidok chien gang' nyaka chieng' piny owacho chop dwachgi. Kaendi antiere gi moko kuom jotendgi adwa ni ginyiswa ni to ang'o miyo nyaka sani endi pod giramo ni ok ginyal dok e skul kendo gintiere e apaya nyaka sani. Chaka gi nyingi tinyiswa ni to ang'o miyo nyaka sani pod wamon nyaka dhi nyime gi ng'anyo. Nyinga Linet Kamadi pod wan wabago ng'anyo nikech jomondiko watich waneno ko lokre kodwa
tinde giringa ringa kiluongo gi ni wabeduru wawinjre gi dagi. Gik mane watero mbele gi ni mondo gimiwa gitamore. Serikal oseyie ni biro miyo jopuonj bilion 18.7 mondo wandego jopuonj SS. TSC oringo mesa, ogidwa ni giwachwa ni pesa ne ni kanye. TSC odagi ni okonyal wuoyo mondo wabed walos wach mar job group mar stagnation. CPG oketo grube moko matindo tindo C1, C2, C3, C4. Japuonj odak kanyo higni 30. Oa kanyo to dhi dala koonge gi pension. To wadwa ni wach ni walosi mondo wagol job group matindo tindo go. Wabed kod gi piny mondo wakongi ni gigi ok onego bed ni keto kamano. Wadwa schemes of service. Itiyo ka in deputy tibedo mana paid kaka deputy. Wan gi jopuonj mobet e skunde kaka head teachers and deputies and principals nigi act. Gimomiyo gi act wakia. Ng'ama act timo tich ma very risky nikech ka gimoro timore tiriembe tich. Ng'ama biro ng'eyo ni no timo acting no bende onge. Wadwa responsibility allowance, wadwa confirmation of those people who are acting, wadwa ni mondo walos tijwa nikech japuonj osebedo ng'ama kwecho mang'eny. Ne waneno ka jo citizen oketo ni japuonj manyo mana siling 1,000 ndara. Gire 1,000 ni kuodo wiwa. Ok wadwa ni wadaka jo kwecho makwane kor gweng' to wana job mapondo. Wadwa miwa pesa maber, wabed jo tich serikal kwa wuotho to wan bende wan mana jok man gi nyadhi ma ji oluore pap gi e gweng' kamora mora. Tineno ka gigi te dwaro utegi. Uneno kinyalo tim gi dichiel to koponi ok nyal tim gi dichiel udwa ng'anyo nyaka karang'o? Ne jo serikal osegolo pesa nitie ma gisewacho ni gibiro timo gi dweche 4 moko gisewacho ni gitimo. Koro TSC mapondo ok dwa nondik kodwa kaka wadwa kawo pesa ni mondo gitito pesa to nitie. Jowadwa pesa nitie jogi serikal nyalo timo chuny gi ema gala. To kwadoge koro ka in janyuol kaw nyathini puonj dala puonje kendi kwa kamano to piny biro puonjo ni nyithindo. Wan ok wapuonji kwa kamano tergi e kanisa joyalo biro puonjo ni nyithindu. Ng'anyo ni okune kodhiro chenro mag somo kata duoko mag penje giko higani. Wan komiwa time nu wadoge sikul. Wan jopuonj nyithindo go mekwa wabiro puonjo gi gibiro kalo penj wan wapuonjo gi wan ng'e syllabus. To ka ok gidwa wan mwanono ka ok gidwar gimanjo yalo magisiko ni teaching is a calling. Gimanjo yalo timne gi calling no biro nono gi penj biro miyo gi doctors go. Wan wadagi no kwa bidok wadok mana ka waneno tonglo e payslip. Wayude ng'at machielo kae. Jo tueleze tu pengine unaona mgomo pote mwingine. Tueleze tu unahisi kwamba huu mgomo inafaa uendelee mpaka lini? Mpaka serikali timize. Kwa majina anaitwa Benson Ochieng. Mgomo itaendelea mpaka serikali timize zile matakwa za walimu. Ero kama mana aka kuinjo janeno maramogi mago mana jopuonj makopet moramo ni gidwa dhi nyime ng'anyo nyaka chieng' piny owacho ne ni ochoponegi. Ne Ramogi TV e kaunti mar Mombasa. Nyinga en George. Erokamano ahinya Joja oko kowuok e kaunti ma Mombasa. Waneno kanyo kendo wawinjo kaka jopuonj oramo ni gidwaro neno tonglo kata gidwaro mar mondo miyo tonglo bede ofuko margi eka gidhi mbele kod tich e yo makare. Kaluwore ni giwacho ni TSC ema podi odagi mar mondo miyo chope winjruok kodgi. Gino manyalo miyo ni kata kochope winjruok kodgi kawuono to gin giseikore mar dhi mbele kod puonjo kata mar dok e skunde. Ka kamano to giwacho ni podi gibiro dhi mbele kod ng'anyo. Nyakwara Mogejong yiena mar mondo miyo akaw yoyo madundo mondi kaduogo to abo bedo kwa dhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Nafeel poa. Nashukuru sana and I'm very sure I'll be back soon. You will be back. Kwa ile ingine. Umeamua grand draw ndio. Ile kubwa sasa. Hii game ni really mimi ni mtu mgumu sana kuamini kitu lakini it's for the first time nimeamini.
mara mar yie di *860*419# tisemana yude. Par niya Ramogi TV e ot mar jower duto. Amen. On today's episode of Champions of Change, we visit Jenge makers as they show us how they collect, sort, and turn this waste into construction material. So we make building products made out of recycled plastic. For the plastics, we use HDP plastic, LDP plastic. So you have to be specific. Yes, there are specific plastics that we use. These are the heavy plastics. Okay. Not like the PET plastics that are like the bottled water, that are PET. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob more on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong' wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwengego mag Luo Nyanza. Yiena mar mondo mi asoma ne moko kuom ote mana mapiyo piyo kapok waduogo e twak marwa. Steve Ray wacho ni chiro gi pi mago gige MCAs. Wach mar ker dhi Kaluo en mana siasa. Jopuonj ni endara. Budget mar ker endalogo te nyako kaw ma ok tin ne 50 million. Wacho ka ni waseneno nyaka colleges mabedo launched to onge students, lecturers, but the building is existing. Wacho ni president should face his duties gige chief owerego. Ote machielo maneno ka ochwalnwa kae kod engineer Lazaro Kanyambuok wacho ni mos na nyithindwa ma Homa Bay dalago. Wacho ka ina dwaro ni mondo iparnegi ni kata mana lweny ni kod chikegi. Nitiere time to launch and an attack and when to cease fire and to retreat for tactical maneuver. Wacho ni koro yudhe makaluo oyie ore mondi donje sirikal e goal mar politics. No matter kaka idonjo gie dirisa. Beduru mos mondo une kaka wadwa dhiro ubed absorbed in the civil service. Dakidwar chiemo to igo koko. Mano ok tebo manas. Mano engineer Lazaro Kanyambok. Mano Jakariobangi jama Guye Kanyada East. Adon wadhi mbele kod twak mar winjo kaka joneno magwa bende twak kodwa kotudore kata kowuok e yore waduto te mag tudoko kinyi makawuono. Collins, in korka kori isewinjo kaka gwenyruok e paro osewuok e kinde modhi mbele kod twak marwa. Agoero kamano. Ingeni a country where there is political instability onge gima nyalo timre. To president kaka no dhi Nyanza, we hope ni seche modhi launch a project, even our local leaders bonego follow mondo ngini kano launch pi ango matimre kae bang president ke president kosa launch pi to duogo Nairobi ka okonyal dok kato Ugis mondo dhi chako check pi mano launch. It's the area MCA mondo follow up gi governor kokonya reach the president mondo ngini ya pi mane president launch ni onge gima dhi mbele. A governor nyalo follow
nyalo chopo president mayot mondo project no dhi mbele. Yang babu in korka kori winjo kaka joneno magwa moko bende loso giwacho ni nitiere chenro moko manosedhi to moko kuom gi ochung'. Ere kaka kata ng'ola imane monego bedni luwo mar mondo mi one ni chenro mopogore opogore ma jatend piny Kenya William Ruto yango gi sani e counties ma koluo dhi mbele kaluwore ni nyaka sani bende wacho ni en kaka jatend piny ok odwa mar mondo mi ochak chenro mamoko. Nitiere chenro moko ma kata nochak kod sirikal mokalo mage modwaro notiek mondi kapok ochako moko manyien. According to one gimoningo team Joyce, oningo bedni o divide labor. Ko yao project kata kaka mano yao Yugis cha to owe kata kani omolo in michung'ne gini maka pes gini olal to in maboldi accountable. Mane gimoningo tim kanyo i watch project gi pesa malalgo. To kaso kanada medo nada wacho niya wan kaka joluo gimosebedo ka enyowa kata ka enyo tribes mamoko en mtu wetu syndrome. Iwinjo koseket ng'ato kumoro kata ng'at mok ti kata ng'at ma is corrupt somewhere to koro ni ober koro sirikal no ber. Iwinjo ka sani koro majority of Luos wacho niya wan ok onyuolo opposition ok wabibedo opposition nyaka chieng' wan be nyaka wabil fruits mag government. To ok ni obilo fruits mag government owacho mana kamano nikech koro okaw ng'at moro odhi oso e government kachacha. To kasto be achaka duoko ne jatend piny erokamano kuom na winjo ko wacho niya next month odhi keto Homa Bay bedo in a city status. Koro wageno ni mano dhi bedo odhi actualize wach no ken mana otea moro madhi timore to lwar gi e kore. Okada wuo mang'eny nikech sa te nadwa ni time. Daisy in korka kori chenro to ng'eny ahinya ma jatend piny osechwalo ote mag joneno magwa bendi winjo ka moko kuom gi ywak ni ero chenro tisedho moko kuom gi to chung'. Josea bende ose complain ni ero isidha chenro to en mana ni tume to onge mosetimore. Erokamano an pacha kuom mano en ni mokwongo wang'e ne priorities mag ker. Oketo priorities ne kanye nikech mokwongo nyoro na winjo ko wacho ni odwa keto chopa Homa Bay. Like what are the priorities? Waneno ka obiro limbe Nyanza kaluo lakini waneno ka kata jo JSS pod gine ndara dako se wuoyo kata wechego tende ni ya gimotimo no ok out of goodwill. Nitiere intention ma en godo ma en self preservation nikech en gi power to ng'ama niga gi power ok dwa no wene ng'ato nikech ong'eyo ni nitiere kaka gino konye. Kasto kendo adwa wacho kendo ni yande kuma nigi nyau nyaka bed be gi teko. Wanyalo bedo ni wan joluo osekawa ka gima wan jok moko mibiro mana konyowa ka weche osebedo matek. Ni koro wachalo gima koro itiyo kodwa ni mondo jomoko odong' e power. To wadwa golo that mantra mondo wabed ni yande wang'eyo niya kuma nitiere nyau nitiere teko. Ka mano en nyapwa koro wang'eyo niya wan gi teko niya kaka sani gik moko oselokore ne ker ma wan gi teko mar ketikan. Donge ka jok moko te osegeuki aetine ni wane ma koro oneno waka jok manyalo konye. Koro wan gi teko mar keto country ni kuma onengo dhie forward. Wan gi teko mar miyo president what he wants kata wan gi teko mar miyo the country what the country wants. Wanyalo miyo our kids future magidwaro nyaka generations maluwo bang'ote ni wan gi teko no to sani mwanyalo tiyo gi teko no kaka wadwaro. To mae gima kata wuon jakom Jaramogi Oginga Odinga no apart from the government ka o expect ni wadhi kata nowuok gi jatend migao ni ilonge ni Ramogi Achieng' Oneko. Embe no resign from the government for this reason corruption. Hineno. Koro ok tiende ni ok wanyal donje government lakini nitiere gimoseketo wa oko. To gimoseketo wa oko ni koro sani waseyudo nafas mar bedo gi teko mar either move the country forward kata keto ni kuma wantiere. Koro teko ni wanyalo tiyo kode kaka wadwaro. Koro nadwa kwayo mana ni kila ng'ato nikech kila ng'ato nigi pache. Okinyal tamo ng'ato ni kamae en wrong kama en right. Lakini gin gik mwaneno nitiere evidence. Kata wan kumwa kali nyalo neno ndara mikali nyalo neno kakidak. To gimane rowere ne odhine street ni mondo wabed gi a better life. Nikech wanyalo neno a better life no oko. Kendo wadwa ni wakele iye ka mondo wadage wate. To ok wadwa ni mondo oketwa ni koro wadwa dak a better life be okata better. En life moro mabe
oketi aketa kanyo mondo gik moko dhi maber, but obed live ma permanent to obed ne all Kenyans. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya kendo inyisa ni wadong' kod dakika 8 kende. Sani koro en 7 to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Adwa miyo u kila ng'ato dakika achiel mar mondo mi ung'isa wach mogik un kaka rowere. Bende untiere kod geno ni rowere biro bedo ka yudo ber ahinya kowuok e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Nyanza. Chak kodi Alfred. Kachiel kod wach ni mogik. Dakika achiel kende. Gima da wacho limbe mar President Ruto Nyanza onge gima dhi konyo rowere kech ma ok limba mokwongo to ma ok mogik, ma en mana siasa mar kelo joluo machiegni ke chokocho osemuochne. Mar ariyo katieko adawacho ni launching projects mano chako launch ken deputy president e sirikand Jubilee nyaka sani i launch project iwe ti allocate pesa go magi gik makelo corruption kech launch project to pesa lal to sani jopuonje nitie ndara sani wane tam 3 nyithindo dok skul jonyuol temo matek mintie moko matero nyaka chiemo e skul mondo nyithindo opuo som to sani jopuonje ne ndara jatend piny Kenya ok ng'i kata wechego. Koro wan oda kwa jatend piny Kenya mondo duogi o act like a president, kik obed president matimo nyaka tije mowene jomgepe. Koro mane e kwayona. Erokamano ahinya. Vena wach ni mogik ka watieko. Chutho wan jok ma osebedo ka gowa piny en jotendwa. Nikech sama ker osebiro mowacho ni adwaro ni KMTC ni ochak tich kama, aseketo pesa ma kama mar makama, to jotelo ma wan godo ok fuatilia. Nikech ing'eni wan kaka youth ok wanyal dhi kwa manyo ker kama odake. Kata gima notimore extra ok yot mondo mi gicho bed organized. Koro deni wan e achiel gi jotendwa mane grassroots ka to gil fuatilia nwa wechego to onge ber ma wanyalo koso yudo. Kagigo adiero oseketgi e ginene e counties. Erokamano ahinya. Collins wach ni mogik. Erokamano. Wach na mogik awacho ni ker yiero CSS from Nyanza ok en favor wan jo Kenya wate to wakwaye ni ko launch project to tieki kaka Uhuru no amua ni mondo revive nwa port sani tiyo. President wakwaye ni mondo pick an area omiyo kata kogolo mana SGR Nairobi ka ochope Kisumu mondo wabed gi gimoro mwaburo neno ni mae gima ne Dr. William Ruto otimo ne joluo mwaneno. To wakwayo CSS mano yier kaka Mbadi, Wandai ni mondo gitine jopiny. Kikwa bed gi over excitement to onge tich matimre. Erokamano ahinya. Yang Babu wach ni mogik watieko. Okay, wach na mogik en anyiso jotend migepe mancho yier kaka CS Mbadi gi Wandai. Igo dong matin ma wachiegni gik 2027 ka election ochiegni wabo penjo gi niya ere nokeli ni iromo gi migawo ni ang'o mani timo nwa gitine jopiny gitine jogwenge gitine ji duto Kenya saol. Michelle wach ni mogik ka watieko. Erokamano. Atemo wacho ni biro mar ker ineno ka jatendwa ipanyiero to kata gimonyiero akia. Biro mar ker e Nyanza, it is of great importance to youths. Ginade. Nikech, okay, let's talk of the water projects mabedo launched. Most of youths jonyuol gitie chiro. To from chiro janyuol manyo pesa monyalo timo gang'owa. Monyalo, let me just talk of that only. Monyalo timo go, nyalo kata ng'iyo kaka nyathine this school. Mar ariyo, kaka wadwa wacho ni ka yiero jok maya e Nyanza, CS Mbadi, gi Opiyo Wandai, it is not a favor. First of all, nitiere projects ma president ose launch mang'eny besides kata kokotim handshake. Koro I want you to okay, I'm addressing this wife a man. I want you to remove this mentality of maybe if something happened to Nyanza people, it is maybe a favor or something. Nitiere counties moko ma kata nini iluongo nango launching no pok no bedo ni wan to bere wan gi moko mano bedo launch to pok otimre nade otieki. So you should not say ni ati ko bedo launch to otieki. Yes, hopefully let us pray and let us put our president into the hands of God ni ati gik mo launch gieki oket gi kare nikech nitiere counties moko magomba kata no launch negi yo wan to bere wan gi mo bedo launch to pok otieki. Erokamano. Daisy wach ni mogik. Kwatieko en ni law molil koluoke pi maler pigno biro chido. To mana kaka wawinjo gani rech otop koya gi e wiye. Koro kosetop gi wiye ok inyal wacho ni parts ne gimoko ok bitop.
nikech kata en part maber pod obro yudo that rottenness kaya gimalo. To kendo wabed kuang'eyo ni sama wa celebrate kwa ng'eni kwa dok dala to nyithindwa manie mbalariany wang'eyo ni gidhi somo. Ok dhi chuni ni us lopi mabe pod gidwa taxi mondo miter nyathini school. Tibed sure ni nyathini be kotieko school odhi yudo tich e yo makare, ok ni dhi chuni ni mondo tim gik moko ma samoro nyalo kata tamore tiyo mondo mi ochop kuma dwaro. Wabed kwa wang'eyo ni sama wa celebrate ni ya gima ng'ani kelo okonyo wa wateni yande kidokot kata kane chiegi ne oyach odwa dhi hospital kochopo ka en gi tatizo ionge shida ni yande ni pod samoro inyadwar ni mondo loke hospital moro nitiere all the services in the hospital. Mane gima wan wawacho kendo agombo kendo akwayo ni wate wabede parachiel nikech ka wane parachiel gik moko biro dhi maber kendo biro dhi mapiyo. Erokamano ahinya uduto kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabede twak paro maliw mabende ugolo kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Luo Nyanza. Nyakwaramoge Jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mochopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono. To mana kaka iseneno odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto nitiere limbe odiochieng' mar adek e kaunti ma Siaya. Millicent Adhiambo nitiere kuro kendo bro bedo ka uluonwa limbe makamano achiel kachiela kendo obo bedo kwa tudre kode weche manyien mamoko mar mondo mi wanyisi moko kuom chenro ma jatend piny Kenya William Ruto sidho odiochieng' ma kawuono. Nyakwaramoge Jwang' ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Enjoy all your back-to-school essentials on fully stocked shelves. Best deals and offers on all your back-to-school essentials. Cushion for all your parents' and guardians' pockets. Because we're big on you. Naivas saves you money. Dreaming of an unforgettable European vacation? View Travel makes it happen. Explore Rome's history, Venice's romance, and France's charm. Immerse yourself in local cultures with our English-speaking guides. London, Paris, Prague, Santorini, Istanbul, Berlin, Barcelona, Amsterdam. Europe awaits. View Travel delivers. Discover Europe from $1,600 for a single country trip and $2,100 for multiple countries. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Tuambie kwa majina unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza. Pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Ann Manze. Na nikiwaambia aviator ndio form.
kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated. Ilungani Ruth Otieno, kende nga morna marbedo ko dieti. Ilungani eating the fruits of your labor. Tichwati yote chiemo mnyaka wachiemo. Telo ber. Wamoso duto nyikora mugi ajwang kendo warwako e chenro mar rogo mar nyithindo mikelo gi nyithindo kendo ma wuoyo kuom nyithindo. Kaka ng'iyo nyinge Lox Ponde kata Lox P Jegis Dala Nyabulasi. Anto nyinga en Josephine Achieng kata kuero unyalunga ni Josephine Jos. Tudru kod yore manyasani kaka TikTok, Instagram kod Facebook kitiyo gi nying mar rogo mar nyithindo. Kapok wadhi nyime, magi gik maliet ma ikonu kawuono. Daer mar penjo unia, bende in gi pok kata talanta manyase umi, madier ni mondo wamed konyi tero nyime. Ka nitie to kik iluor. Kawuono kidieny mar pok gi talanta, watudre gi nyithindo mopogore opogore ka gitang'onwa talanta margi. Ket wang'i.